Ochopo kanyo saa 7 mar odiochieng' nyakwara Migago erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi en weche manyien mag Migago mwaikoni odiochieng' makawuono ma en chieng' ngeso. Waikoni mathoth to mokwongo mag thuond weche mawamiyo pek. Jana ilitokea jana usiku. It was around 8:30, around somewhere there. And it was drizzling. It involved a lorry. You can see this lorry, this truck which is here, and this crossroads matatu. Jiabirio owito ngimagi e masich apaya e apaya ma Nakuru Eldoret otieno ma piny orugodo kawuono. Jo Kenya 60 oduogo pachoka kowuok e piny Afrika ma milambo e kinde lweny mar riembo oganda ma ok jo piny no. Sana kia posta roundabout kitwenyo kidhi malo ka ng'ama dhi ngege. Area ma police station ka akugik sareyo. Jodala wang'ato de yade akanyo mesim kendo ng'ama nyalo kunyi onge. Jodak e boma ma Migori yuago nok mar teche ma osekelo rochruok arita. Nyakwara Migago machiegni en weche manyien mag Migago odiochieng' makawuono. Parni weche makamagi inyalo neno gi achiel kachiel kokale Facebook marwa kama wantiere Ramogi TV, mbui marwa mar X bende inyalo luwowa, ka bende YouTube inyalo neno wa Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Wachako kod weche mag lit kachiel kod kuyo kama ji 7 owito ngimagi kama moko 4 to odong' kod hinyruok e masira mar apaya manotimore e gwenge mag Nyanja e wang' apaya ma Nakuru Eldoret tok trailer tuomore gi matatu. Masirano notimore kar saa 2:30 otieno manyoro e seche ma trailer mane rik ochomo Nakuru ne obayo yo kendo tuomore rigiri gi matatu mane oting'o jowuoth 11. Komanda mar obila mag gwengego Willy Lagat oyango masirano kowacho ni ji 5 nowito ngimagi kanyo ka 2 to nowito ngimagi ka giyudo thieth. Omedo ni nonro osechak tim ewi masirano. It was around 8:30, around somewhere there. And it was drizzling. It involved a lorry. You can see this lorry, this truck which is here, and this crossroads matatu, which was from Nakuru headed to Eldoret. The truck, was going probably towards Nakuru, past Nakuru to Nairobi. The spot, we lost 5 lives on the spot. Then by this morning, we are receiving information kwamba 2 are no longer with us. 2 have lost their lives also, bringing to a total of 7 fatalities. Nyanja has been it has been a black spot, especially during rainy season. So we really ask the motorists to be careful when they approach the bridge, because we realize the matatu has started descending and the lorry was ascending. Jatend Migago mar Teko Opiyo Wandayi opoyo mokalo Jatend Piny William Ruto kuom dongruoge ma oseketo e tima kendo chwalo e thuolo ma osebedo e loch e pachoka. Bende gimora gi okang' ma mosenindo Prime Minister Raila Odinga gi Jatend Piny William Ruto nokao mondo giti kanyakla kaka yor nyayo kwe e pachoka. Gikwayo oganda jo Kenya mondo bede twech achiel ka giweyo siasa mar dhoudi ni mara onego gitima sinani mar gero piny Kenya. Koloso e gwenge mag Barageiwet mayudore e kar chung' od bura Masigowet Soin, kaunti ma Kericho, Wandayi owacho ni Jatend Piny William Ruto owinjore omi thuolo machielo e apisi kaka jatend piny. Ango achukue watamu rais. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi wa mwaka ujao, lazima tujue ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto atastahili apewe awamu wa pili wa uongozi, sio kwa sababu tu, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo ametekeleza. Ama namna gani? Si ndio? Tunaweza hesabu miradi kadhaa hapa Ugunja na kwingineko hapa Siaya County ambazo zimetekelezwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake. That is the people of Ugunja, we are not in the broad-based government just for what to do.
But what indications are that the president means well for us. There are a number of projects that are lined up that shall see us big, strong, and get there. So I want to urge us as the people of Ugunja that we must remain calm and solidly behind the leadership of the presidency. Riwruoge jodong oganda Luo kod mag Kalenjin okwayo oganda mondo obed e paro achiel, onyakwe kendo owere kod siasa mag akweda e kinde ma piny Kenya ochomo yiero maduong' ma 2027. Romono manobagi e boma ma Eldoret mar nyayo kwe e kind dhoudi ariyogo notele kod John Seli mar dhood Kalenjin kod Jotham Ondu mar Luo, mabende nokwayo oganda mondo odag kaka owete kendo kwayo ojende mondo obed jombetre mar gwengegi mar neno ni okelnegi dongruok. Gisingo mar siro lwedo jatend piny e thuolo mare mar ariyo e yiero mabiro. Na kwa sababu sisi ni jamii moja, wazee wanazungumza na sauti moja kusema ya kwamba tunataka uhusiano, uwiano, tunataka umoja, amani katika jamii yetu. Twasema hivyo kwa sababu hivi karibuni mwaka ujao tunajua mambo ya siasa, na kelele ambayo inapatikana ama inakuja na siasa ni kelele ambayo inahofisha watu wengi kwa sababu hawajui kitu gani kitafanyika. Sisi kama wazee tumeanzia hawa jamii hawa wawili na tumekubaliana ya kwamba tutatembelea pamoja. Leaders and politics may say many things, but I want to reassure you that we have come here with Kerr and his team, and we are meeting the Kalenjins with their teams, and we are also looking forward to 2027 and saying the Luo are under Oburu Odinga in ODM, and we are agreeing that we will support Oburu and his team with ODM. Ninaomba vijana wetu, tafadhali tusirudi kwa barabara, tuende kuchoma vitu yetu yenye President Ruto ametutengenezea. Tulibaki kama watoto yatima. Mwenye tumebaki nayo sasa ni Ruto, na Kenya tumetengenezewa iko huko. Tafadhali tusirudi kwa barabara. Tutangaze kitu yenye naitwa amani. Amani ni kitu ya mahana sana. Tusirudi kwa ile kitu ya 207. Na ukabila pia ilipitwa na wakati. Tusiende ile kitu na tusirudie. Jatend Migago mar Omenda John Mbadi owuok tung' mosuo kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka gilange ewi weche manyo gifuong'o ewi wach uso shares mag kambi tudruok mar Safaricom ni ne otime e tok chika. Kabende odok ne sirikal kowacho ni okang' mar uso shares go ne otima kaluwore kod chika bang' ka opach jopiny kod od bura mamalo. Kane oloso odiochieng' ma kawuono e boma ma Kisumu, Mbadi osiemo Kalonzo gilange mondo owerwako siasa e wachno mar bago jopiny, kauko ni kinde mane en achiela kuom jotend Migago e tenda Moi kod Kibaki dakne okwede wach uso mag shares go. This is an economic matter. This is a transaction. This is an investment. You don't play politics with it. You put substantive matters. And by the way, matters of valuation, matters of share pricing is matters that we have professionals in this country to deal with. I don't think we must respect the boundaries. I cannot claim to go to court and start arguing a case because I have no capacity. The same way, I don't expect Alonso to start valuing shares of Safaricom. He should leave that to me because I'm more competent in that space. So I don't expect Kalonzo, JB Muturi and the rest to have a lot of knowledge. They can have some knowledge, but not a lot of knowledge to the extent now they want to contradict what I have done. I think that would be unfair to my profession. Aya nyakora Mugajuang weche makamagi podwa medo luonu achiel kachiel kendo matut kotudore koda mano nyalo geno ni bobedo ka ineno weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Ka wadhi mbele weche matimore kaunti ma Migori, eni jodak e boma ma Migori ywak ni onge mar teche maketo ler e bomano ema osekelo rochruok mar arita kwe e kinde ma jodak e boma ma Awendo kod Ranen. To wacho ni arita kwe sani ber e gwengego nikech teche maketo ler e boma gikod arita gikod atiyo machiegni kod obila e weche mag arita.
Jojuma gi ler mathoth. Yuak mar arita kwe osebedo e gwenge ma opogore opogore e kaunti ma Migori moting'o boma ma Migori. Boma maduong' ma Migori kuom ranyisi, jodak kaachiel kod johala tudo rochruok mar arita kwe kod gik mathoth ma oting'o onge mag teche makelo ler e bomani ma bathe konchiel yudore e sub-county ma Suna East to komachielo e sub-county ma Suna West. Gimudho sana sana kia posta roundabout kitwenyo kidhi malo ka ng'ama dhi ngege area ma police station ka akugik sareyo jodala wa ng'ato de yade akanyo mesem kendo ng'ama nyalo konyi onge ni mar mudho ne kanyo matamre ge nono wakono lil jakuyudo advantage matimango mar kwalo ng'ato ok morwa wakwayo wabunge marwa Junet wakwayo Peter Masara gi ng'inwa ne kaka ginya keto town e yo mar ang'iny mamalo. Thoth jodak ma oting'o johala e chumba ma Migori osechuno Murukuru rohendni gi kar sa achiel mar midhiambo ka giwacho ni alworagi koro onge kod ler. Obedo marach nang'o sitima onge street light ok opangnwa town olil chakre namba nyaka Onyalo. Yini ka street light oketnwa town dhi miyo wa ohala kata jok ma joloko ohala loko ohandgi ka ngik sa adek owuok odhi kama nikech town ler to ma ok nyal timore nikech nyaka sani town olil makata iwuotho tiluora idiri adiya nikech otimo mudho. E seche ma ywak nitiere ka otende kod onge mar ler e boma Migori seche mag otieno jodak boma mar Anen madore ka boma Wendo ma kuom higni mathoth yande ne osebedo ka ywago arita kwe to sani koro korgi yweyo. Anen kaendi achako loke 1995 nyaka kawuono sama nachako ohala arita ne rach saidi. Ne wanyalo loko kendo wawuok ka sa achiel e wang'e wasefundo misigo wadhi pacho nikech ang'o waluore kor yo to nyaka ne Walter miwa taya wala ber sani kata king'iyore nenwa ni wan kuma ber moloyo wan gi security maber moromo tano kata bed mano bante taya mor lakini security ni mon uso to go sigala gala. Kuom kinde malo higa achiel jwani gisebedo kod kwe nikech ler ma okel kod teche masano seketi e bomano. An hotel penka sikuru to ben nyoto tena noni nono ka weje tije no hotel nono abira yuto ka giga ni sawa kabisa maonge mutumo giga na manyiso ni nyoma wan go beyo uniso ma wan go beyo giwuotho tieno yo waneno ler kawuono e dala mar Anen okelo no taya lele dara Anen ka kendo waneno ler maduong' kaka mine wa uso mawuok ka saa 4 otieno nyaka saa 5 ani lielo mako eneo ni nyaka tung kocha koro wakwayo Walter Weno Serawa medwa ateni moko mori ketno but Anglican mori ketno but Yago kocha mondo nyithindo madhi sikul kik wuothe mudho. Jodagi ma neno ni bomani makinde mokalo johala ne oluoro timo ohala nikech arita man rach wach ni sani gitimo ohala nyaka saa 4 mar otieno. Tedo ka 1986 pok na neno gimotimore Anen matinde aneno ni light bende pok na neno nyaka nene nyuoma ka wan ka gi full station to osi okwane ko chalo full station wakwaye ni mondo ket mago bed full tabu mani ka room gimoro amora watimre Anen e buo OCS omiwa mar Anen. Keto Desemba bila machiegni kod bomani mar Anen kaachiel kod tiyo machiegni kod obila e kedo kod jonjore bende jodagi mar Anen wach ni koro osejiwo arita kwe e gwengego. Seche mana donje kom na yudo ka security rach kabisa ne ochuna mondo adhi abed piny gi mheshimiwa honorable mheshimiwa Walter change nitie security ber polise mane otamore aloka honorable Walter notemo na mane waloko gi te mane wakelo polise manyien makoro ok tudre gi jokuoge ne atemo manyalo mwamanyo jokuoge gi nikech gin nyithi gweng' ne onge joma maboyo kaachiel gi chief of the area chief gi te no konya ke security ne okanya tieko kenda to konya ma joma no involve e chekuo wamako gi te kendo gin moko chaji ni 15 moko chaji ni 10 onge moseduogo kalore kod arita maber marwani osebed bomani kuom kinde malo higa achiel jodak mar Anen wanjo ket mwandu sani osechako donje bomani gino makelo geno e wechego mag dongruok. Joket mwandu donjo kata sani wan go riache mosedonjo e Anen ka wan gi supermarket abiche e Anen. Jodak boma Wendo kod gwenge mamoko moting'o mariwa kokuro dede kod moko bende wacho ni keto teche makelo ler e kuondegi osjiwo arita kwe makare. To wago mano medwa teyni
laini madhi estate gi mondo mi luoro we beda inya kech mwalo ka mwachunge to tanti maduong' ma wanena nena ng'a biro mona nena sani wache taya mane Walto keto kani wauso nyaka saa 4. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho olando ni tielo mogik mar daro oganda ma pacho kae mosebedo kodak e piny Afrika ma milambo magombo duogo e pacho kae biro bedo chieng' tich ang'wen mar juma mabiro. Ma en kaluore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pinyno mar thicho oko jopinje maoko mosebedo kodak tiyo kendo timo ohelni mag-gi Afrika ma milambo. E oboke mane oor kod migao mochung'ne tudruok kod pinje maoko, migao no kwayo jo Kenya madwaro sir mar wuok e pinyno mondo ondikre gi mbetre mar piny Kenya e boma ma Pretoria kendo gichiwre achiel kachiel e mbetre no ne nonro moko kalo chieng' tich ariyo juma mabiro. Migao no oyango ni mana jo Kenya mabiro tieko chenro mar ndikruok gi nonro emibiro yienegi idho ndege kaduogo e pacho kae. Otieno manyoro jo Kenya mamoko 60 nochopo e pacho kae bang' dargi e piny Afrika ma milambo. South African, and yeah, this time round it was very bad, so I had to leave my family. I left my wife, I left 4 kids, and here I am alone without my family. Nilikaa huko South Africa mwaka moja. Maisha ilikuwa mzuri, lakini nilienda kubadilisha maisha, lakini ya Mungu naye ni mengi. Haijakuwa siku yangu, yani haijakuwa siku yetu ya yeah. South Africa nilikuwa nakaa miaka 15 na sahi nimerudi bila kitu. Na duka yangu imechukuliwa ambayo ilikuwa nayo miaka 15. Alhamdulillah, lakini tuko na serikali mzuri. Nienda hii mwaka ikianza tumepatana na changamoto kiasi ambazo zimefanya turudi na huko. Naweza shukuru sana serikali kwa sababu imetusaidia tukafika mpaka hapa. Wenye wako na makaratasi, wenye hawana, wengine walikuwa na watoto huko, wamesaidiwa na serikali ndio basi wamefika hapa. Kwa hiyo tunasema serikali ya Kenya hongera sana. Nyakora mugia juangero kamana inyako medo tudri koda ilak sechegi seche madhi mbele kod weche manyien mag migaga. So manemo kukum otema uchwalonwa Ochienga Beatrice wachoni abito nyargi owete from Oridi Kanyikela wachona no weche manyien mos. John Waweru Ouma Kanisindo wachoni Kenya ang'eyo jotelo mawacha diera tek yawa. Elio Dongo bendo wachoni dongruok okoseneno katimore e yo makare. Max wachona Ramogi TV malera kawuok e gwenge mag Kajulu Angira School so chienga bende wachono yo makare ka intiere Mbosie Massive vino keyo bende wachono yo makare ro kamana inya kumkete e Ramogi TV aka mana yo madundo ka itaduogo adhi mbele kod weche manyiena mag migago kikidhi mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Machiegni kendo nyakora Mugia Juang wadhi mbele kod weche manyien mag Migago. Riwruoge makedo ne ratich oganda, jombetre mopogore, jotend sirikal, jod bura kod jogo makedo ne ratich oganda ne ochokore mar goyo riti ne jatatije mar Amnesty International Kenya Irungu Houghton kendo rwako jatatije manyien George Morara. Nyasino ne odhialo tich maber ma Irungu ne otimo kaka jatenda achiel kuom riwruoge makedo ne ratich oganda kendo madhiro weche mag yudo ratiro, keto lera, luwo chike kendo rito ratich oganda. Jogo mane oloso e nyasino ne opuoyo Irungu kuom tich maber mane otimo mar kedo ne ratich oganda kata obedo ni ne okale achiedhnade mathoth. Bende gijiwo Morara mokawo kar Irungu mondo odhi mbele gi timo tich makare mar rito ratich oganda e yo maber. Of human rights organizing in this country. It has been demanding, it has been inspiring, and it has been deeply meaningful. And the significant resources and the responsibility that Amnesty has is not easy. But one thing that it will teach you, like it has taught me, is that leadership requires clarity, it requires courage and conviction. Jod bura mama kweni Ros Museu dwaro mondo jagoro e migao mar weche ojende Fikirini Jacobs ogwetao kalure ni jarit mare nochielo gi magina jago moro mowito ngimane. Koloso ikinde chenro mar chiwo omenda mar jiwo wakini e kar chung'o bura ma Kibwezi East, kaunti mama kweni, Museo wacho ni jagorono nyaka kauting duto matudo tho mar Cecil Otieno mawachore ni nochiela kod magina kod jarit mare toka nyasi moro e boma ma Nairobi. Kwa hivyo pia kama unajua kuna jambo ambalo lilitendeka ukiona na macho, heshima nyingi kabisa, acha hiyo kazi, simama kando, uanze kupasu ukiwa nje. Hiyo ndio itakuwa heshima kubwa ambayo utakuwa umepatia Wakenya. Ya kwamba sisi ambao tuko na ajira tukaweze kuwajibika kutunza watoto wetu. Vijana wengi sana Kenya hawana kazi. Wamesoma lakini hakuna ajira wamepata kwa sababu ya matatizo yaliyo Kenya, ambao najua kabisa yatakuja kusuluhishwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akichukua usukani 2027. Lakini kwa sasa hivi tuvumilie watoto hao. Aidha tuwapatie ajira, na kama utaki na pesa yako waachie uhai ambao umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Manake hii ya kumalizana imekuwa mbaya, tunaharibu Kenya. Nyakora Mugia Juang mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye ka odiochieng' ma kawuono wamenyo ni jatend migao machon to kendo senator ma Homa Bay Gerald Otieno Kajwang'. Kajwang' noyangore kaka jala mane jamiyung'o e siasa kendo jahera mar duond bura mar ODM. Kata kamano bende sirimo mare e siasa ne omiyo opilo wende moko kaka bado mapambano e rombe mag siasa. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. Mapambano. Ne en jasiasa matuklu matimata man kod sirimo samoluso. Mapambano. Kinde ka kinde noketo chama mar ODM mbele e twak. Because ODM is the most popular party in the Republic of Kenya. Pamure wachno. Na hiyo sio Otieno Kajwang', hiyo ni Stedman. ODM! Na inasema tena that consultation means concurrence. Sema concurrence. Hiyo ni kisungu kubwa, which means agreement. Mondo wayudo mbaka matutu walimo gwenge mag Waondo e kaunti ma Homa Bay. Mondo wayud chuny mbaka mar nyakwar nyakwamba e dalane. E kama nonyuole kendo kaka ochako sombe kosudo. Jalo nonyuol higa beach gauchiel 1956. To somo Waondo primary, osomo Tonga, koa Tonga secondary achiel no
osomo Mbita High School. Yes. Koa Mbita High School, odhi osomo Homa Bay High. Sombe ne ok obedo mayom, kata kamano nosudo e rang'iny mamalo. E high school achiel no, ochako odhi osomo Maseno High. Osomo skunde mang'eny. Koro koa Maseno ema odhi University of Nairobi. E university achiel ni ema ochako Nairobi, to chako odhi Makerere University in Uganda. Gigo ne nitiere gimomiyo nolokore kamano koni gi koni. Sombe ne gwenyore kaluwore kod ongilongilo. This has been brought here today. Passion for the job. There is no passionometer. Mag siasa kendo nomiyo dhi e piny libamba. Gerald ne ng'amo jing. Kata kanotin no ng'at midewo. Kata kanotin ma en e primary ne ji winjo wachne. Koro kokwongo wae primary modhi Tonga, to Tonga ne pi ok ber ahinya. Koro noloko mondo oduog Mbita High School. Mbita secondary, tieko secondary Mbita. Aeto koa kanyo to dhi high school Homa Bay. Kanya pani ne nitiere disciplinary moro manotimore nikech weche mag nyithindo. Ng'anyo gini ne ni Homa Bay kanyo. Koro kowuok to dhi Maseno. Koro Maseno emotieke. While you are away, Ruguta akafukuzwa kazi na SMS. Watu wa Rift Valley walalia. Gerald Otieno Kajwang' ne odunyo ng'wech mondo mi odhi otiek sombe piny limamba ma Uganda. Bang' Jaramogi ne miye tudruok kod jasiasa matuklu Apollo Milton Obote. Koro kochopo university to donje faculty of law. Ng'anyo chako wuok kanyo. Ndalono ne nitiere Odinga ne dwaro mondo duoge ne gichandore gi Kenyatta. Gichando gi Moi. Koro nyithi school or students ne dwaro ni Oginga bed respected. Mondo Oginga bomid thuolo mar neno opposition. Sechego Gerald ne student leader. University of Nairobi. Koro of course ka nitiere problem to student leaders go koro nigolo. Ma in fact Oginga no ema owuoyo gi Obote. That time Obote noduogo for the second time to rule Uganda after the war ma Tanzania gi Uganda. Koro ema odhi odonjo Makerere. Ema koro tieko go his law faculty. Koro kodhi moyi oriembe kagi lead strike nopimona noriembe gi Kisa Kitui gi Rumba Kinuthia. Koro gidhi Uganda. Koduogo to chako practice. Wachako join each other 82. Koro practice to walime ne jalam Nairobi. Embe monya miye pesa oduma. Ochako bire gi chunye no. Wadhi adhiya kamano, wadonje siasa, okampeni nukuku, okampeni ni Dr. Perry, kwa chako multiparty. Koro wan mana kode, mitoka achiel ne mwadiyore. Gerald Otieno Kajwang' noyawo kambine mar okil, kama nochake menyo. Koduogo Kenya ka, to nochako mana gi practice. In fact, nochako ni negeriwore gi ng'at moro ni Wasuna advocate, mabe ne classmate ne. Kumbija, the former Ombija was a former Chief Justice. Koro, it didn't take almost a year to Koro, he just formed his own practice. Yes. First of all, people believed he was a very strong lawyer. And he was very popular as a lawyer.
of course, in the process of Romugiji in the law firm, togi kunde mane usome giji, people started neno ni en gimoromo kode en siasa. Twere kaka ne odonje siasa. Your Excellency, kura iko hapa. Notemo dodge siasa nikech notemo support candidates mane ni mbitaka. To support gi for a time. Support Kukundege. Support there was another politician who support. Gimakuro jemo ni momi odonje siasa. There was a by-election. Kuro ka there was a by-election mbitaka manoko molo pere otho. Kuro there was no other excuse not to do politics. Kech kuro ene manen available. Kuro mano ema okoni kuro to nyaka temango odonje siasa. In the meantime, they're very effective a party. A party and very, very effective. I mean, it was obvious. Ni nyaka odonje siasa. Sema, Kendo, Nwanda. Our opponents are trying to put together small little village parties to compete with ODM. Kata doko ni dhir mondo ne odonje siasa ne pod pek, nodong ja Kristo e kinde te. Mokwongo ne en opinion leader. Kata jodongo ne manye mondo go kode mbaka. En ka en kata e dala. To pod otin to jodongo biro mondo pime go kode mbaka e yore mopogore opogore. En owuon mokwongo no ja Kristo kotin. Kendo ne ower e kanisa mar SDA Church. Nyakwara Mugejuang gi kanye mwachopo gode giko mar weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Kamoro amora mane nenowa ka vino keyo bende ne wacho neno yo makare ka intiere gwengego mago mag Migori. Oriti masani ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Odur.